Katamna kiwinjo katamna kaka jotelo loso kiwinjo katamna kaka Charles Rengera gini loso wacho ni geno okolala kapo nono ni yudo pande en mana ni jok man gi waiting to timo nango Silas joma nigi waiting nyaka koro riti nikech one of the things ma portal nigo momiyo ineno kata ka seche moko bedo ma ji ok nyal timo te ni Kenya wakawo mondo mibadhi kik bede gigi wan gi gik mwaluongo ni validation ma kiketo opande ni to nego be ni koro golo nyingi gi kumia gi everything koro bago validations matimore momiyo gino slow down lakini mano no oketi ni mondo omi ni information mi kelo kata ma ginene gik mi iwache ei applications go gin gik madiere koro magi gik ma watemo ng'iyo nikech wan gi technical team ma ng'iyo any complaint manitie odiochieng' kodiochieng' gigo wa rectify kaka last week ka adok chien to ne nitie problem gi jok mane ok nyal load application kisetieko to PDF and everything but the mano ne wa upgrade masani koro gitiyo kan wachako ne nitie problem mag activation codes mane ok nwang' lakini sani koro kisegolo kitimo application kasi register within 1 hour kapok iyudo application kapok iyudo activation code onego be no reset kende mondo bi koro inwang' piyo koro magi gik mwanwang' achien nada mwanwang' e process ni lakini wadil kodgi kaka gibiro but geno kik lal ne student mora mora wadwaro ni jopuonjre tete mano apply mondo mi odhi e balariany gi around 140,000 te onego be ni apply mondo ng'ato depending on category ma intie onego be ni nwang'o lakini kadwa duoko question mi penjo ni ang'o miyo jomoko yudo matin jomoko yudo mang'eny en ni wasebedo ka wan gi students ma biro every year wayudo ka students wabedo go mang'eny lakini of those students winwang'o ni nitie jok moko manyalo gi ng'eny molo jomoko koro mae gimomiyo sirikal nowacho ni kar mondo mi wami ng'ato ka ng'ato pesa maromre onego be ni koro wang'iyo ni ng'ama ne dwaro ne bet ng'eny ng'ama dwaro ne bet tin koro mage momiyo koro waketo gi e categories ang'wen go to kinwang'o ka yudo ka jok vulnerable nikech mage group mantie piny mogik wang'o neno ni onego be nwa konyo gi mondo giyud education mondo gimbe koro gichak gi contribute to the development of the country emomiyo yudo ka hola gi en siling atamalo 18 that's 18% mondo mi koro nikech ne ok ginyal lakini government support gi koro iyudo ka gin the two groups kaka extremely needy biyudo ni 30% koro gini yudo ka lakini ng'ama nyalo tibro yudo ka en hola ne dhi bedo mathoth moloyo scholarship erokamano nyaka pani ber mar mondo